ka thuolo mona nyiso wadwa buka ne nitiere ji manie lek ok adwa wacho noleko nikech osebedo gi gireni for so long an ing'ena kia kata party ang'o miyo ni wacho ni kiaye ti wacho ni osebedo kode for so long en mosebedo gi gireni for so long kako wache waseng'eyo kode baka aseng'eyo ting'eni an ing'ena kia kata party leader mar community bing'e party leader mar communist en ng'a e Kenya ka nikech buka te wacho ni en deputy party leader koro party leader mar communist party en kanye to en ng'a ere kaka party nyalo bedo Kenya ka mikia kata party leader mar samore en japur gi jatich tema penjo ni jopur gi jotich adi mar subscribed members mose register magin members mag communist ano kadwa engage ahinya gi parties ma chal gi margi nikeche namba 1 gin parties maniani akanyo gin parties mitimo go negotiations samoro ma siasa osebiro nikech gionge kata member mar county assembly. Should we go that way? Should we go that direction? Atema penjo ni as a country kik mondo wach ni oonge gi member of county assembly nikech communist party nitie magata kirangi buika tingro yole wakwa gi member of county assembly to ere party mambo deal maloyo order